Familia more gwenge mag Mai yudo ratiro tok nyargi majegni 29 negi magalagala ewi weche mag hera. Nyargi no kaachiel kod jarane ne oyudi ka otho kendo ringre gi jwang'e kar kano ringre ma City Mortuary e boma ma Nairobi tok manyogi giko dira duto maonge duoko. En ling mopong' kod lit kod kuyo ne familia mar Naomi Wangari mane olal otieno ma tarik 24 dwe mar 8 higani. Ringre nyakono ne oyudi e kar kano ringre ma City odiochieng' manyoro. Familia mar Naomi osebedo kamanye kuom thuolo mar juma achiel kapok ne giyudo ringre ne. Tumezunguka, tumeenda hospitali, tulianza mpaka hapa Naivasha. Tumezunguka mochari. Sasa jana ndio tumefanikiwa na nikapata mtoto wangu ambaye ako City Mortuary. Wachore ni nyako ni ne odhilimo jaherane kinde mag otieno e gwenge mag Mlolongo kapok ne olal. Alipotea kwa njia ya kutisha, kwa maana aliitwa na bwana wake wakiwa kwa nyumba na watoto wake. Baada ya kwenda hakurudi. Kane oloso kod jofwambo e dalagi mantiere Mai Mburu maenwo Naomi wacho ni nyare ne osewere kod chuore kendo ne ntiere weche mag hera kod jaherane machielo. Rezea ameitwa na rafiki yake ambaye anaitwa Kimani. Sasa alikuwa wanaenda ati hiyo klabu inaitwa Continental iko Mlolongo. Baada ya kwenda hakurudi. Hata aliacha ameambia watoto mfuge na hii koji ya juu, msifuge na chini, ili nikirudi ndio niweze kujifungulia. Familia mare korose okwach kich kuom iyulo tich kendo ninde tich weche mag timo nonro kabende giseyogi kuom weyo thuolo jogo magin achich enek makama. Waka na si tuende huko funguliwe CCTV tuone ni kama ni kweli walikuwa huko. Kwa maana huyu jamaa huyu aliwaita na mshuku sana. Sisemi ni yeye, lakini nasema he is the first suspect. Swali langu la hisi ni hili. Jamaa tulipoenda pale City Mortuary tuliona mwili uliletwa 24th, the following day on Sunday. Alafu simu inaashwa 26th on Tuesday saa 4 za usiku. Kwani mtu mwenye amekufa anaweza asha hiyo simu? Bende koro familiano dwaro mondo mi giyud ratiro kaluwore kod tho magalagala mar nyargi mabende oweyo nyithindo 2 makoro gibiro rito. Haki ya mtoto wangu yo ipatikane, asipotee hivyo bure. Juu alikuwa anatafutia watoto wake, hakuwa anaimba. Na huyo rafiki ya huyo Karanja apatikane na asikwe.